Asante sana Francis Mtalaki kwa taarifa hiyo. Iwapo tutahitaji ufafanuzi zaidi, tutaweza kujiunga nawe hapo baadaye. Manone njafwambo maro Francis Mtalaki achiel kachiel kowuok e gwenge ma Kilifi kawadhi nyime en jatend migao mochune chenro ma joma ng'aw Florence Bore nyochopo Shakahola Malindi koluwo chal mar jok moseresi koa e bungu ma Shakahola. Bore ogolo siem n'oganda mondo luw chike matayo arita kod ratiro mag nyithindo. Olero ni moko kuom nyithindo mane oresi Shakahola oserem dhi e skul kuom thuolo madirom higni 2. Jatend migao no osingo ni nyithindo ma imedo resi ibiro chwal e kar senta moro mar ji giwegi kendo miyo gi kony makare kod hocho kapok oduogi e sikunde e tam manyien. I've seen the situation, I have seen how it is. The children really need support. They really need guidance and counseling, which our officers will start from Monday. We are lucky that we got a children's home that is run by some old lady, an Italian. She's been kind enough. We want them to be safe. We want them to eat well, to sleep well. The next week they can be given guidance and counseling. Then after that, we prepare them to go to school. Most of them have not gone to school for the last 2 years, which is very, very unfortunate. You're denying them education, yet that is their right to go to school.